Na penj. Iluoko. Aluoko kidwa luoko. Ha? Waluoki. Ani ngini ore kolani ndo maot ka. Biwa waluoki. Abia konyi luoko. Bi. Gi sudi ne. Suto timango, suto kidogo itwange duka, suto bika waluoki. Yo mamine gi. Uketa ikuna konyi luoko. Konya luoko. Kore iboyo ka. Koro intimnia, akeni samna magitero ko sito mago namba. Dadwa ni monda konyi luoko. Adbe nyaka nyi bed maonge anyango. Lau sufria e. Ngini anyango ngini ungi wich moko ma samoro be akeni wich ni kanye. Ni be anyango unu tuguru ni uwe achuoka be udhi adhiya. Kuse dilera nyalo tuomo ka tuomo pi. Tuomo ka tuomo pi. To pido atimo na de wuod ba. Donge koro isiti ko loko kubi. Podi pokatie kata pigna doni mondo wagol kanyo. Koro pigni wadhi kete water guard kasto wakage kubni koro wanyalo kete ot ka koro wamodho. Yawa mon. Lakini gibelwa. Mago tadwa luoko. Nyaka trepegi. Magi tadwa luoko. Ngada mani koro akeni ma. Pet ginomo ni kanyi pet na kama tini kejeto ni. Mapi milawo go. Sabun dong ni piny kanyo. Kare makwa omo. Ne. Ipa di mato tabia mani makomo ndo di. Nyaka konyi ngeni kata seche mangi tendo. Bado na dhewe bede do kendo kacha, na bede kure ngima ka kitendo. Dong nyochi yonge. Ni kwan na okenga. Dong nyochi yonge. Lakini mine modagi udi kitamo janjo. Okana ni aoli. Ute ma udo janjo mere. Ni be iwuok idhi wuotho ni. Jo shopping go nyaka shopping oko ka. Amuga mwaka. Era ria. Era timo madongo. Jathumo no wedo. Ni era mineno ni. Era oko yuma wal kodi. Era timo madongo. Kora penjinia. Sani watu ni kama mtaka kanyoka Ha? Wangni gima do chako ketane chaka sandi miwuok ne ira ka onge. Ni chake sana. Ni ngana mane TikTok. Kuro gigi wachak pingo ge ot. Kudong ni wach wange tumo range kwa kitu. Deko kata wayanya. Kakuri ka pango tiste. Luko siru. Luko watieko. Ane kata. Watieko. Kuri ya pesa mondi ko baya. To pesa ta dong ni wacho kano mi adek to dugo mi obedo mi. Bacha ne mara era mirwa. Macha ne mara era ya. Dongeni ya. Joma mine nyalo confuse joma chuma gi wach nyaka gik magionge. Ha? Ini ngatu poko promise kata ne dhi ngiew ni gari tawe kata wach ndeng. An mano ti wuonda kel metling me ko mata dhi ngiew. Ma timne adhi kawo mkati masling 50. Masling 60 tawin. Gi sukari mana 30. Ten modong imuodo go tiang kiduo. Yawa, ang'o marach ko? Koro sukari no, wadhi chwako pigi sukari moko kete majan tiang kira dhi mondo. Wadhi wango sukari to waole.